Andasku. Kawachako ni kardak Mathare no kale pek mar midhiero mar pi oula manoweyo ji mathoth kowito ngimagi ka miche bende masirano nodaro kendo ojote kembe. Jaod bura Mathare Antony Oluoch oyango agulu mar konyo jodag-go kokwayo piny owacho omed lwete e chwalo kony ahinya kaluwore kod chal marach mar kembe ma jopiny ojotie. Jaelieta nigi mathoth. Jaod bura Mathare Antony Oluoch oywago chal marach mag kembe mag jot ne joma pi oula nodaro e miechegi e sama noyango aguch omenda mar konyogi chako ngima manyien tok midhiero makamae. Many camps, and those camps continue to hold our people who are living in conditions that we must now intervene in, which is the purpose of the launch of these funds. Koloso okinyi makawuono e gwenge ma Mathare owacho ni kembe mag jot mopogore manigi jodak ok ni makare kaluwore koda chal margi. There are very poor sanitary conditions in terms of toilet facilities and access. Mothers and how they lactate their children. Mothers and how they access dignity and sanitary conditions. Watoto who are teenagers mixed together with wazee and young teenage girls are conditions that are a recipe for disaster in terms of a health brewing humanitarian crisis. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi mane otene okwayo piny owacho mondo ojolwete ewi kony michiwo ne jopiny makali midhiero mar pi oula kowacho ni kata sama piny owacho biro chano loro kembe mag jot owinjo time e yo makare marito ratichgi. The coordination that we have must be a coordination that now removes people from the camp and they go. But we cannot just come and say we have the rents. We need to sit down with all the teams, Red Cross, UNICEF, so that even when you're doing cash transfer, you're doing a cash transfer knowing very well this person has received, can now leave, and after that you close the camp. Omedo niko pogore kod agulu no chwalo konye ne joma pi oula odaro kendo ntiere kembe. Gidhi bende konyo chiwo kopo mogik ne familia manowito joherage kendo ne siro nyamreche makonyo e yore mopogore. We are trying to see wale walikufa if we can get a decent send-off and burial for them, possibly get waivers for the mortuary fees, to wataftie sanduku and transport to be able to reach home. This disaster is also going to respond to our volunteers who sacrifice and with sleepless nights and little in terms of tools and facilities na mavazi tuwatafutie vile wanaweza kurespond tena siku ingine. Waiver in whatever mortuary they are in, most of them at city mortuary, and we need now to see a fund coming in. Every person who lost any human being should now go with dignity home. Bende oywago chal marach mag thoth skunde e kar dakno kodong mana odiechieng' achiel tiyaw skunde kowacho ni chalgi ok dhi yiene nyithindo donje machiegni. People are about to resume schools. These schools mahali walika, the infrastructures are broken. I saw Mathare Old Primary School hapa, maji imeingia ikasomba all the documentations, sahi ndio wanajaribu kuzianika. The government must intervene to not only ensure that it is healthy and sanitable for our children to go there. Jaod bura no opuoyo jogo duto manochiwore e yore mopogore e kinde masira mar konyo jowetegi. People like Akaja with no skills wale walikuwa naingia kwa maji risking their lives to save children. Wote nawapigia asante sana. Our DCC and the entire administration, village elders, na wote who rallied together. It is in time of crisis like this that you know that people do not have a tribe, do not have a religion, do not have a political party. Komachielo, jodak madandora mantiere bath aora dwaro kony e sama piny owacho nolando darogi gi thuon mar keto ler e aoche kendo geng'o gi pong' kendo muomo e kinde mabiro. Sio kupenda kwetu kuishi hapa, ni vile kila mtu anajinyakulia, kila mtu anakaa kulingana na mfuko yake. Hapa ndo mfuko wetu imefika. So hata ukibomolea huyu ataenda wapi? Wacha tu atoke maji kiisha arudi. Gikwayo piny owacho omigi kar dak mopogore kata miyo gitije mag keto ler e aoche mondo giyud kaka gikonyore. Kazi yetu ya garbage tunaenda kutolea watu tako na hatuna hata uniform, hatuna hata nguo za kazi. Juzi ilienda zote na maji, mkoko yetu pia ilienda.
tunaomba tu serikali isaidie. Midhiero mar pi oula nohinyo ahinya jodak ma Mathare bore Nairobi e kind kuonde dak mamoko. Ka kony ma gidwaro pod odhuro, giwacho ni kata bed ni piny owacho chwalo negi kony, pod okoromo mar duoko ngimagi makare. Jailieta, Ramogi TV.